Dokingiso ni gin shida mage kata chid nade mage ma sirikal sani podi kar mondo mi gitatua sani to podi gi postponde kata ok gidwa keto kare gigo marawere timo. Aduoka ne Aaron etwak okinyi makawuono. Aaron, in bende itemo lieko ni nyalo bedo ni nitiere jonjore moko kata guns moko mane oketi kata ne obedo o infiltrate kata odonjore e ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z mano mane otimore chieng' tich adek mano mar jumani. Nyalo bedo ni josiasa ema koro kinde mathoth ka giwinjo ni Gen Z opango ng'anyo margi mamuol to giyoro jomoko keth to lengo margi nyalo bedo mane? Okay, Joyce, mana kaka nawacho e penjo mari mokwongo en ni gima nolandi kapok ni tich adek oromo ne en memorial kata rapar mar vijendo mane wasewito e weche mag ng'anyo. To gima nyo watimo e tich adek manyo kalo nyo en ng'anyo to nyok en ng'anyo manie ratiro mar chik mar Kenya. Gima nyo jowa otimo ng'anyo ni e chik mar Kenya to owinjo bed nobedo ng'anyo mamuol ma wapas message ne sirikal manie tich gi sani to gifwenyo ni jopiny dwaro gima chal kama endi. And gima nyo wanene piny mar Kenya duto nyok en ng'anyo to nyo en gima nyo jonjore odonjore kendo nyo waketho mwandu mag ji. To bingene gino ma nikech kwang'iyo kata jonjore mane wanyalo wacho ni seche moko donjore ng'anyo makamago kwang'iyo gi thoth gi kata moko kuom gine gin mana rowere. Nyalo bedo ni rowere un wegi emutiyo kodu marach mar mondo mi uketh ng'anyo ma un wegi emupango kose ang'o matimore? Mano adier kabisa, Joyce. Oseyudore kabisa ni rowere josiasa osebedo katiyogo to moloyo josiasa manie upande mapingo sirikal mar Kenya. Tiende ni gikawo advantage mana kaka nineno ng'anyo mokalo cha. Gikawo advantage situation manitie Kenya sani to gitiyo gi rowere matindo mar kelo weche mok beyo kendo mar ketho picha mar Kenya mondo mi onere ni sirikal manie tich sani ok ti maber. Kamano.